YouTube kanyakla kod Facebook page marwa. Wachako gi gwenge mag Shakahola kuma Apedha mar kor lwasi ochakore ayanga kawuono e puodho ma Shakahola ka ringre ng'at achiel okunye puodhono kawuono kendo jomoko 4 orese. Spika mar od bura ma Kilifi Amason Kingi owacho ni piny owacho osechuogo Aput mar senetas 11 mabiro konyo e nono kanisni gala. Mendi e kinde mag okinde jadolo Ezekiel to owuok oko mano mar siro jadolono. Chenro mar reso oganda e puodho ma Shakahola no dhi nyime kawuono tok chunge nyoro kaluwore kod koth manyo chue Kilifi. Ringre moro achiel oyud kawuono kendo ji oresi e puodho no. Kaluwore kod komishona ma Kilifi Roda Onyancha, Apedha mar kor lwasi bende no chakore kawuono mar menyo kuonde ma pod ringre moko nyalo bedo ni oikie. Up to this time that we are going on here, we've had 4 rescues. 2 male and 2 female adults, and unfortunately 1 body of a male adult. So that is where we are as at this time. Spika ma Seneta Amason Kingi mane ochopo bunguno olero ni piny owacho osechungo Aput mar senetas 11 ma bende obiro tele mabiro nono dini magala e pacho kae. As we speak, there is a committee of 11 senators that was formed through the resolution of the House that is going to probe the happenings of Shakahola and the activities of the so-called quote-unquote Pastor Mackenzie. And I believe the committee will even go beyond the Mackenzie saga and look around the whole spectrum of the mushrooming faith-based self-proclaiming pastors and faith leading people. Magitimore kinde ma okinde mag jadolo Ezekiel Odero wuok oko mar siro jadolo no kagiwacho ni onge tudruok e kind liete moyudi Shakahola kod kanisa mar Ezekiel. Yes, true. There are graves outside the compound. The graves are for the Mijikenda people who sold Pastor Ezekiel the land. They have tried to associate the pastor with somebody else who they have no relationship apart from one small transaction that did not go through. Kochopo kawuono kwan ringre mosekunyo chopo ji 110. Kabende wadhi nyime en ni piny owacho dhi keto kambi monywando